Medichumbi, energy ko no timo kila kitu kamano. Kare koro wayiero jogi na follow up the ada penji. Pokatiko penjo. Yes. Wayiero jogi nango. Jok mwayiero mondo because this is representative democracy. Yes. My president and at the head, don't you? Yes. Jok mwayiero gi mondo represent wa wayiero nango ka wami podi luongo wa mondo wadwa mondo winj views wa. Why do we elect what is the tenene yiero tiene nango kare? Ile no gimatimore. Wacho yiero mar the sectors ko so yiero mar jotelo because awacho yiero nikech gimo democracy en niya wate gik modwaro pogore gik moparo opogore awinji koro lingaling gimo dwaro pogore gimo pogore wayiero jok moko mondo dhi ochung ne wa mondo gik moko koro gin gibedo ground to wagone giko koko to gidhi giwacho ni ya jowa dwaro kama to ka president okawo gini makoro en oromo gi joge kama ato koro tija en ang'o no sasa any department ma sirkal fail you blame the head of the department you blame president sane kata kadi poni ngato kata kadi wato wa blame MP wa ka gimoro fail kata ka CDF fail wa blame MP CDF ko kayudo ko CDF happen CDF kanya tino ko yudo gine school fees kanya tino ko yudo school fees I blame na gimati more kata sane governor ko se bi pesa to ko poko golo pesa to bulu wacho ni ruto poko mige pesa blame ko so dongi gite more lier so the problem en ya mwalimu president of team gimora mora as a president en mano mie na first matter lo joke right and kanya sai oyiere onyalo wuotho odhi kabonyo nikech kata dala bose bire by the way ko nyalo wuotho no launch project ma orado gi jonjo owinjo ETG gik ma dhano wacho apa ni mano is the best kata in sani ka in mujumbe ma be town kacha okanya expect ni Nairobi come Monday to Thursday then kidogo kibedo CDF sometimes it is good mundu wacho ni kauna loso bura gi joma be town ward bia ne urana no office nyakibedi gi coordinators kaka MP yes. Anka bedo mbunge maro Mabetang constituency. Ade bedo mbunge maro Mabetang constituency. And I would like to say this, Kabedo MP maro Mabetang constituency. I know I'm an MP and I have a mandate from my people.